Nyakaramogi Otieno chopo to wan be wachopo gi weche manyien mondo wami mago mosetimore kamoro amora ma intie bed thuolo mar ng'eyo ni to gin mage motimore e piny Kenya kaachiel kod pinje malibamba bende. Wan kod mathoth ahinya magi oting'o chakruok mar penj maduong' mar klas 12 KCSE gi midhiero mobetie e kinde ma penjno ochakore. Nyakaramogi midhiero mokel kod koth mamedo chwe moko kuom gwenge ma pacho ka, lendo mar yiero mar piny Tanzania gi chamo muma mar jatend pinyno gintie. Nyakaramogi kamoro amora ma intie wan kod mathoth. Kidwa ng'eyo to kete mane Ramogi TV ka chakruok nyaka giko. Mokwongo wayudo thund weche. Familia moja wameenda wote. Plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi, JSS teacher. Sianyruok mar lo ma okel kod oula koro osekelo tho mar ji 32 kamenyo dhi nyime ne ji mapok oyudi. Majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. We have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. Penj KCSE ochakore pacho ka gwenge moko to midhiero pod okwako kaluwore kod oula. Let us unite for one cause, the cause we lived for, fighting for a better Kenya. Jatend PLP Martha Karua gi Charity Ngilu olimo liend Raila Odinga kang'o ka Jaramogi kama giywage kaka jatelo mane ochiwore ne piny. Machini Nyakaramogi yudo thuolo mar ndiko namba en 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Bende nyalo yudo weche gi kifollow ana wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Ji ariyo mawuok e anyuola achiel owito ngimagi bang' kidi maradhai ng'ielore kendo nego gi kanyo ka ji mamoko adek to dong' kod hinyruok maricho e gweng' ma Kipkenda ei Keio North e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Kaka Cynthia Onyango chakono weche manyien ka chiwo na ler, ji mamoko 4 bende oyud ringregi e kinde chenro mar manyo jogo ma oula mar chuodho oywayo e gwenge mag Chesongoch ma bende yudore e kaunti nogo ma Elgeyo Marakwet. Dalo mar adek bang' masira ma koch mar chuotho oula monjo gweng' ma Chesongoch ei kaunti ma Elgeyo Marakwet, oganda pod tero lemb geno mar temo yudo johera mag gi kangima, lek ma kata kamano gie sani koro kelo luoro e chunygi kaluwore kod kinde malach mosekalo. E kinde ma chenro mar menyo pod dhi nyime e tielo mar adek, ringre mamoko 4 oyudi ei Kerio Valley ei chuodho, kwan moting'o dichuo achiel kod ringre mar joma mine 3. Kwan ni nyaka gie sani kelo kwan mar ringre duto moseyudi kotenore kod masirano nyaka ji 30 ka ji mamoko 21 pod irango ndachgi. Familia moja wameenda wote. Plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi, JSS teacher, wameenda, alikuwa ni breadwinner kwa family. Sasa wakafakiliwa wote. Tumepoteza watu karibu 50 plus. Na wale majeruhi ni wa karibu 26. Naona watu inaelekea 100 yenye bado iko. So tumepata watu karibu 31, 20 bado iko kwa chini maji mtoni hii na pande ile ingine. Jodak kwayo jochiw sir machunygi ng'won mondo resgi e kinde ni masira omonjo gi apoya kendo weyo miere kod ongunda ka puothe bende odong' Tagalany. Usiku wanaishi na baridi. So hospitali hapa juu sijui kama mumeenda hapo. Hospitali imechukuliwa x-ray, imechukuliwa generator na mahali pengine pande hii ingine imekatika. So hasara ya karibu mabilioni ya pesa yenye inatakikana. Wamesombwa na maji, wanyama. Kwa hivyo viongozi wetu tunawaomba mtusaidie. Mtujengee manyumba, mtujengee shule, mtupe chakula. E gweng' machielo ma Kipkenda ei Keio North e kaunti achielo nogo ma Elgeyo Marakwet, rumbi mar lit kod kuyo kwako jodak bang' koth mapek madhi nyime kod chwe kelo masira bang' lowo sienyore kendo kelo lwar mar kidi maradhai ma onego dayo kod nyathi moro matin kanyo. Kaluwore kod jodak,
Kidino ong'ielore kendo lware utegi mokelo masira ma oweyo ji mamoko 3 kod hinyruok bang' koth chwe otieno tulu kendo wegi eliare maonge rageng' moro amora. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ameenda. So tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii, mama moja kapitia hapa chini. Kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Kutoka, nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda rao na kupiga nduru. Watu wananchi wangu wakaingia. Jodak mawuok kuonde maongohore kendo chiwo ranyisi mar sienyore kata mago maula nyalo monjo kwa mondo dar kendo chwalre kod chien kuonde mani kod arita makare. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Kwan mar jogo mosewito ngimagi e kaunti ma Elgeyo Marakwet kokalo e midhiero mar koth koro chopo ji 32 kama moko 21 podi manyo ndachgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Osuri nyako Ramogi wane mena mamotenre kod weche mag koth mamedo kelo midhiero. En jodak ma Kamere kod Karagita e boma ma Naivasha medo kwano lal kaluwore kod midhiero ma okel kod pong' mar nam ma Naivasha makoro ng'ok nyaka yudi. Pi ma ojier kawuok e nam ma Naivasha oketho mwandu mathoth e udi ka jodak koro kwayo sirikal mondo resgi. Elizabeth Ajode leronwa picha mar gweng' ma nyadichiel kendo kuyo kwako bang' oula muomo nyaka e utgi. Piny ochamo ji kendo, kaboche oyawre ma koth ochwe, jodak ma Naivasha kende ema ong'eyo pek mobiro godo. Pi ma wuok e nam ma Naivasha omuomo kendo muonyo ute kod skunde maonge ng'uono. E alwora ma Kamere kod Karagita, oula omuomo ji. Anyuola temo reso gigo maginyalo, obed piende, gige tedo, kata mana lewni mang'ich. Kuonde mane ji odake gi kwe, koro olokore kendo ji ringo gi luoro ka gimanyo kuonde resruok. Buge somo pi oluoko, uniforms okethore, buonjo mar nyithindo olokore kuyo, ka koro klese mayande gi somo olokore kama reche magoye abal. Ne ji mathoth e alworani, somb nyithindo nyalo biro rochore, ok nikech jonyuol manyo omenda mag somo, to nikech gimanyo lowo motwo maginyalo luongo kaka dala. Jodak e alworago, mathoth gitiyo e puothe maua ma kuondego odong' maonge kuonde jot, bende giwacho ni udi nengogi oidho kendo dare manyalo konyogi nikech sani gidong' gi lwetegi nono. Mimi niko na mtoto wa 5 months. Sasa nimemwekelea huko hivyo kwa kitanda juu. Hakuna usaidizi yenye sisi yenyewe tumepata. Tunasikianga kuna pesa za disaster huku hivi. Hakuna pesa yenye tumepata. Sasa sina mshahara. Ninahitaji ninalipango 10,000. Mali penye ninaenda kupata nyumba, ninapata nyumba ya 20,000. Kwa Kenya ama tu yuko Kenya? Are we Kenyans? Hiyo tu ndio kitu yenye tunaweza taka. If we are Kenyans, we need help. Report wacho ni familia makwan gidiro malufa ng'wen piodaro. Chope, ute lamo, kata mana tesende magobila sani ni e buopi. Jodak goni kod luore wituoche manyalo tuch koda kech bende. Hawa watu ambao wanaishi hapa wako na title deed. This is the time that we have had a very serious disaster. Watoto wamefunga shule, saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa. Jotend gweng'no kwayo mondo yang midhiero no kaka dera momako oganda. Giwacho ni sirikal mamalo kod mano mar kaunti osebuono ywakgi ka koro ula medo muomogi kendo geno margi bende medo nimo. Tunakuaga na hazina ya disaster ya county na ya national government. Nikiwa hapa leo Kihoto, nataka kutangaza hili janga ni janga la kitaifa. This is a national disaster. Si lazima watu wakuve ndio watu wakuje hapa na madege. Jaribu kuwaambia waame tuwasaidie kuhama, ilikuwa
inagonga mwisho, sababu walikuwa nasema tungojea watoto wamalize mtihani. Not that mtihani inaisha kesho na wengine wamemaliza, tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport. Wengi wametafuta nyumba lakini wakashindwa kulipia gharama ya transport. 4,000 we are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha wale wako rede, wale wamepata manyumba. Ne alufu mar ji ma oula odaro, thuolo nok. Jodak ma Naivasha koro chuno ni nyaka ked kod pek mogore kuomgi. Chunygi to opong' gi lit kod jok mane giyiero mondo ochwal duondegi. Giwacho ni kuomgi, ndalo koth ok en gweth. To en kinde makelo midhiero kod pek ma ok ging'eyo kama resruok margi biro wuokie. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Penj maduong' mar klas 12 KCSE ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono e pacho ka. Kata obedo ni thoth gwenge obedo gi chakruok mayom, midhiero to kwako kuom gwenge ka ranyisi en Elgeyo Marakwet, kama jopuonjre 14 nyotho motelo ne penj kaluwore kod masira mar oula. Judith Omondi ni kod ler mathoth ewi chakruok mar penjno mar KCSE. Turbin mawakao e alwora mar Elgeyo Marakwet e ward 3 ma midhiero mar sienyruok mar lowo mane okel kod koth mapek. Ma e chal moko kuom skunde ok yudre, kata kamano e odiechieng' ma okwongo mar penj maduong' mar klas 12 KCSE wayudo thuolo mar limo Kapkondot Secondary School, ma skul man kod jopuonjre 16 matimo penj mar KCSE, kendo kata gi midhiero manitie mar oula negichopo mar timo penj. And most of the people were affected were children, school-going children. And as the PS has mentioned the statistics from the ministry, it shows that the majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. Kanyaka sani migao mar somo koni onge report makelo kuyo moro amora ma opogore gi report mar jopuonjre 14 manyo wito ngimagi motelo ne chakruok mar KCSE. Behind me here is a JS school that has been relocated because of the problem which was in one of the schools called St. Maurus. They are here. They're just finishing their JS exam. Unfortunately, we lost 14 students in the incident. It's really unfortunate. And we have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. E counties mamoko kama jotelo mag migao ni kama oriwo jatend migao mar somo Migoso Gamba, jatatije mar duol matayo penj David Nyangere olimo, gichiwo siem mager ne apisa mag penj, machano dhi ataro kod chike mag penj, nibiro kaunegi okang' mager. E county ma Narok, japuonj achiel ma ochung'ne kar penj ne osechungi, mar dhi nyime kod chung'ne penj mane ochakore juma ma okalo. They must surrender their phones. That is including the center managers, anybody who is working in the school compound, whether it is a cook. We have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the NEC regulations. The saddest thing to me is when I get a call that one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher, because now these are my people. Ka counties makaluo to podonge report magalagala penj go dhi nyime yo makare. Higani jopuonjre matimo penj mag klas 12 KCSE gin 1990 kendo duoko biro wuok dwe mar 1 higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Kosorere ni jatend duond bura mar PLP Martha Karua oywago maneno gai mar ODM Raila Odinga kaka jal manochiwore ne bero ngima jopiny kokalo kuom kelo lokruoge motenore kod dwaro kod ywak mar jopiny. Koloso e kinde mano limo mama Aida Odinga e pargi manitiere kango ka Jaramogi, Karua osingo ni kaka jotelo manochiwo machiegni kod Raila Odinga gibiro dhi nyime kedo ne ratich oganda mar chopo keyo ma Odinga weyo, wach manosir kod gavana machon ma Kitui Charity Ngilu manokwayo kanyakla mar oganda jo Kenya. Thank you.
I want to pray that all of us who have been left, we do not drop the guard. We continue to live what he wanted us to do, the foundation that he laid of ensuring justice, fairness, and equity in our country. As a nation, let us not squander this moment. Let us unite for one cause, the cause he lived for, fighting for a better Kenya. Those of us who are leaders, let us unite, unity of purpose, to look for a better Kenya. They say the king is gone, but we say long live the king, because his ideas and what he believed in is with us. Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay odok ne chenro manitie mar bago nyasi mar yuago kendo paro Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga tich adek jumani e alap tuke ma Raila Odinga Stadium mantiere boma ma Homa Bay. Gikwero ripode mawacho ni nyasi no bagi gi tend kaunti ma Homa Bay kaler mar wach to nyocha ochiw gi tend ODM kokalo kuom jagoro maduong' Edwin Sifuna manyocha lando ni kuku mar duond burano ong'ado mar biro bago romo ma kamago e kaunti ma Homa Bay, Migori kod Kilifi. Intie jowa manyocha ok oyudo thuolo modhi yuago jakom bondo. Kaka chama waloso ywak makende mar paro jakom e stadium mar Raila Amolo Odinga ka. Chieng' no wadware ka nikech kae stadium ni manochak jakom. Omiyo wakwayo te jo chama to gi ng'ata ng'ata ma jahera mar party mane ok ochopo bondo because of bor mar piny tich adek bi Homa Bay ka stadium ka mondo wabedo together wakuwa paru jakom. Jakom no konywa gi stadium adier koso miriam ni mondo konywa gi stadium wabwaywage jakom. Pod wan gi kuyo kendo samoro kan moro wiwe wil ni jakom ngima to jakom otho. Gima akwayo jowa wabiru Wednesday kaka wan wabiru wate to wabiru gi kwe wamon jakom mondo kan moro ng'ato kom mon jakom dipo ka chunye timore nade ofuong'ore. Yuago Raila ok chule ng'ato mondo obi e stadium kan ibiro yuago Raila. Kata nyo wadhi bondo nyo wadhi kendwa kwa yuago Raila. Joma biro Homa Bay chieng' tarik 5 biro kendgi nikech Raila en ng'ama nyicho oganda ohero. To kidhi yuago ng'ato ok chuli mondo idhi yuagi. Warwako ji te, wadhi biro ka rombwa, wabiro gi gige wa, gi ruedhi madongo dongo, gi mau, kwa biro yuago Raila Amolo Odinga. Kweth ma kwedo sirikal maketo sirikal tesre oseyo jatend piny William Ruto ma giwacho ni ojarogi ni gionge kod thochgi mar biro yombo e yiero ma 2027. Ka otelnegi kod jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, kweth no lero ni gibiro tiyo twech achiel nyaka giko mar neno ni gikawo telo mar piny Kenya. Kweth no wacho ni giseketo ikruok makare mar neno ni giyudo sir kowuok e konde duto mag piny Kenya. We are determined, as we have been told by the people of Kenya, that they want one single presidential candidate to face William Ruto. I have heard William Ruto bragging that with the demise of Raila Odinga, he has no opponent. I would like just to inform him that we are not his opponents. His opponents are the people of Kenya. We are just doing what the people of Kenya want. We have sufficient, clear instructions from the people of Kenya to agree on one single presidential candidate to face William Ruto and liberate our country, restore the dignity of the payslip, restore the Kenyan nation. And we are also giving a message to the country kwamba kwa kitendo hichi tunaonyesha wazi kwamba sisi timu ya United Opposition, we are truly united, and we will continue to consult into every difficult situation, because after consultation, William Ruto will definitely and absolutely be one term. Unity is not an option, it is really an imperative. It is the most lethal weapon in our arsenal as the only hope of the people of Kenya to change this failed regime with its failed policies. And for this, we are ready to sacrifice, each one of us and all of us.
Moko kuom jodolo e kaunti ma Migori okonero were e piny Kenya mondo dhi nyime gi kedo ne demokrasia mana kaka mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga yando osebedo katimo. Pastor Emil Wenzel kod Joel Amonde mar kanisa mar Side by Side mawuoyo e kind alama ne gibago e kaunti ma Migori wacho ni rowere ema koro nyaka chung' motegno mar dhi nyime kod kedo ne demokrasia kod gik mamoko mayande mosenindo Raila Odinga osebedo ka kedo negi. I want to encourage you, if you really reflect on the life of Baba, on what he stood for your whole country to come into unity, it is the youth that has the ability to change the future of the country. Because the current leaders that are there, they're going to need the youth to run with Kenya going forward. We saw it in South Africa where there was a change coming in, but the youth in our country now is busy standing up. The best way to honor that is to live the example that was given to you and not be divided in this point. Ahinya kwa wito baba mosebedo kakelonwa kata mana haki marwa kaka jokristo. Chon kane wawacho wach moro mok chwak sirkal to wanindo mana iye ndalo mugegi napani ng'eyo. To baba nyo kelo weche mabeyo gi constitution maber ma giriwore gi jatich Nyasaye manyo Nyasaye oyiero ma en president marwa masani wanyalo yalo injili nyaka State House yawa donge mano ng'uono mar Nyasaye. Koro akwayo ni banka enosedhi wariure uru walam Nyasaye omiwa jotelo makare wabeduru gi kwe. Yakoro mogi wakaw yue maromo kuonge weche manyien mago imoreda ka 20 bang' saa 3 mar otieno. Erokamano nyowino janabi kentiro yani Masai awacho yakwayo gi duol maduong' ni jodolo wuogo oko wariure uru walam ne Kenya masiche matimore koro ok ber satan kawo remb ji. Georgia Benada nyuomi wuoda wendo winji maber ahinya. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Maka luga japeng' achiel ma Bom Center nena kendo wacho ni an kodi nyaka giko na bi wuodo nguta mara wang' neno Ramogi ler ahinya Migori County ka kendo puoch gi pak kaka weche ukelonwa weche gi thoth ahinya. Oimore Osman Amada denoba moja mar Game Got Regea Ramogi ler kendo weche manyien bende mago imore choponwa maber kabisa. Kero kamana ahinya in bende kuom kete Ramogi TV. Anoka imedo ndikna ka kod ya mopogore opogore kendo weche bende medo mol achiel kachiel. Oto lela ng'isa ni atimo mos ne nyuola mowito wedegi e masira mar oula ma osianyore gi chuodho koth. Kata kamano akwayo maber ne nyithindo ma nyasoko kod raha matimo penj mar KCSE. Erokamano ahinya oto lela kuom kete Ramogi TV kendo oro ote mari. Archbishop Dr. Kodho Koyo wuod Nyasaga ore degmo wacho ni sigomre ka kothe ma ohusira waneni kod babana Charles Abwao. Nyasaye mondo mi omed rito oganda ne. Erokamano. Jared Nyeki wacho ni waneni Ramogi TV e dala mar Mikei piny opong' gi masiche piny orumo. Mano en owuon kako wacho. Kasto Margaret Oranga wacho ni wuod Tsunami winjo kaka ilkelo lendo mong'ith awuoro mana thoe matimore e kinde ma tinende ne. Erokamano. Benno ka jasitina ng'isa ni bati sani korka ji chako ng'eyo ni Raila nyicha ne en Musa to ndalo mane ng'isogi ni mondo giwinj wach Raila kendo gitim kako dwaro to ne gike kode ong'ala mabor. Mano jasitina kantiere Migori. Erokamano nyadi Kenso Jwang'o Taja nyathi kichama lot nyathi otenga kichama lot mano nyathi janam bende ong'isa ni entiere koda kendo gin kod Mikai Rehema Ochieng'. Nyasaye mondo med rito Kenya e konde ne duto te. Wakaw yuyo gi Kenya kwa Ramogi kaduogo pod wan gi mathoth ma en Ramogi TV weche manyien mago imore. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811*380# to get Thank You, Lord. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Koro wang'adi kendo wadhi nyaka e piny libamba ma Tanzania. Samia Suluhu Hassan ochamo muma kaka jatend piny Tanzania kuom tielo mar ariyo bang' yombo e yiero manyocha obagi e pinyno. Nyasi mar sidho Samia obagi e paw jolweny manitiere Dodoma, kama bende jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki noywore nyasino ma omiye arita mager. Suluhu ne ochiwo siem ne jogo ma osebedo ka bago ng'anyo chakre nyocha tim yierono. Osingo neno ni okawo okang' ne jogo mane ochano ng'anyono, ka bende osingo mar riwo oganda jo Tanzania duto. Napenda kuwashukuru sana wenzangu 16 ambao kwa hakika wameonyesha ukomavu wa kidemokrasia kwa kuendesha kampeni ambazo tulishindana kwa hoja na sote tulionyesha kuwa siasa sio vita. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani.
na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Tanzania oduogo e pacho Kenya kora mogadhi nyaka gwenge ma Mombasa. Obila e kaunti ma Mombasa omako ji 27 moting'o mine kod nyithindo ma ichich godo ni osebedo ka tweyo kendo timo alam ma ok oyangore maler e kanisa moro manitiere gwenge mag Changamwe Mombasa. Gikoni okang' mar keto nyithindo e kanisa no en rocho ratechgi mar somo kaachiel kod mano mar thieth, kaka jafumbo marwa ma Mombasa George Aoko koro leronwa. En kanisa midendo ni Zion Fire Anointing Ministries mantiere e alwora ma Social Hall e Changamwe Mombasa. Kae emane obila ogoyo gono mine 7 kod nyithindo 20 magichechgo ni osebedo kodak e kanisa no kuma gitaye chike matek mag dini. To bang' yudo maling'ling, obila ne omonjogi kar saa 1 mokinyi kendo chwalogi nyaka e tesend obila ma Changamwe kuma ogeng'negie. Tuliweza kupashwa habari na Mwananchi kana kwamba kuna mama mmoja ambaye alitorosha wanawe 3 wa umri wa kwenda shule na kuwaweka katika kanisa moja area ya Changamwe bila elimu, bila huduma za afya. Tuliweza kufumania hiyo kanisa Zion Fire Ministries, ambapo tulipata wamama 7 wakiwa na watoto 14 wenye umri ya kati ya miaka 2 hadi miaka 15. Obila masani manyo jotend kanisa no koni gisechako timo nonro mar yango kinde ma jogo osebedogo e kanisa kanyo, mabende gikoni lwasi mane giyude nyithindogo bende ok ni kare. Hali ile tulipata hao wamama na watoto ilikuwa ni ya kusikitisha. Manake tulipata hao watoto wadogo pamoja na wamama wote wamelala sakafuni wakiwa wamejifunika mashuka. Na kama unavyoelewa, area ya Pwani ni area ambayo iko na mbu wengi sana. So watoto wadogo wakiwa wamelazwa sakafuni bila viandarua vya neti vya mbu ni kuwa hatarisha maisha yao kwa magonjwa yanayoletwa na mbu. Magiti Morese chagi mabuche dhi nyime kadhodh na mchumbi e winek makoch mag oganda makwar ma itudo gi weche mag mako chike matek mag dini to chutho e bungu makwa Binzaro kaachiel kod mano Mashaka Hola kuma jokanyo ne jiwo ni otwe maonge chiemo nyaka giwit ngimagi. Tumeweza kusamon wasimamizi na wachungaji wa kanisa hilo, na hivi sasa tunavyoongea hawajafika, na tutaweza kupata maelezo zaidi ama habari zaidi baada ya kuwahoji. Wale watoto ni kati ya miaka 2 hadi miaka 14, 15. Kuna uwezekano kuna wengine wako pale ambao wanafaa kuwa katika mashule zao wakiendelea na mitihani yao. Watu wajaribu kujiepusha na madhehebu potovu ambazo zinatokezea kila mara kwa wakati wa sasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Familia moro e gweng' ma Nyakongo e kaunti ma Nyamira oringo mar manyo resruok mar arita margi bang' jogweng' monjo dalagi kendo wang'o udi 4 ma kaeto gibeto oko cham e puodho wira ni jogweng'go tudogi kod tho mar jago moro manyinge Philip Bosire. Jaduong' Peter Okeri momanyi kaachiel kod majegni 66 kaachiel kod min ode Florence Morato kod familia margi osebedo gi ywaruok gi mosenindo Bosire kaluwore gi mano ma ripot yango ni Bosire yande ne otimo anjawo gi nyakwaro moro e dalano higni 4 mokalo. Familia no wacho ni nyo omonjgi e otieno e kar saa 4 e wi tho mar jagono kendo ma ochuno mondo mi giringi. Sisi hatukuhusika kwa haya maneno kwa sababu kijana alitoka kwa jela. Sisi hatukuhusika chochote na yeye. Lakini sasa wanachoma nyumba yetu, wanasema ati sisi ndio tuliua huyu kijana. Hii jambo wakati linapoingia, mama alishughulika sana kujua hii jambo vile linakuja ni suluhisho gani litaweza kuwa. Akapeleka mtoto hospitali mpaka akamaliza, ndipo sasa hiyo chanzo ndio ilianzia hapo. Nashindwa mna moto na hoka. Sasa hiyo watu wataki mimi na wana yangu nyumbani. Inashindwa, inaenda wapi serikali yetu? Kama wewe kile unaenda kufanya unajua ni kinyume cha sheria,
katika katiba yetu, katika sheria zetu. Then wachana na hilo, kwa sababu unaadhiri eneo la ama scene of crime. Kama kuna mshukiwa huko naye kwa akili, tuambie na utuambie ni kwa nini unamshuku, ili usaidie ushahidi ambao tuko nao. Time chielo genge makisi eni obila e boma makisi ondhiyo jobodaboda moko ariyo e gwenge mag Kitutu Chache kod Nyamache e wi ketho mar rocho ratiro mar nyithindo ariyo manyiri. Julius Onduso Kebwaro ma wachore ni ne okawo ting' mar rito nyathi manyako ma jahigni 10 ne olokore morocho ratich nyathino ma udugo weye kod ich. Kaka Elizabeth Ajodelero, nyako matin no sani koro yudo thieth e osiptal bang' konyore. En wach makoro weyo ji e osiptal ma Kisii Teaching and Referral kod luoro ka nyako ma jahigni 10 ne oroch ratiro mare ma oweye ka opek ka e kinde ni koro yudo fuong'ruok bang' konyore. Julius Onduso Kebwaro ma jahigni 34 ma bende en jakom boda boda e stage ma Nyarugusu mane okawo ting' nyako matin no wachore ni norocho ratich nyakono ma ochwe omiye ich. Bang' kanyo ne otemo mondo nyakono ogol iye, gino mane okodhi kare, mokelo timne nyakono bero maapoya makata kamano nomiyo wito nyathine. Huyu mwanaume alikuwa anakuja jioni kama amelewa, akishafika nyumbani anamuuliza kama amepea watoto chakula. Anamwambia ndio, anamwambia pana waamushe, like anakaa kawe mwenye anamtishia, but huyu mtoto anamwambia watoto wameshiba. Then anamwambia waende na yeye kwa room yake, bedroom, waende kulala na yeye, but mtoto akakataa. Ile mtoto alikuwa anakataa, akawa anaenda kwa room yake, anamforce. Mtoto analia kabisa, but hakuna kitu iliyoifanyika. Komachielo bende, achich moro ma bende jariem boda boda, ogeng'ne tesendo bila mamosocho bang' miyo nyako ma jagredo chiko ich. Jonyuol nyako no lero ni negiketo nyargi e lwet jaboda boda no mondo obed katero nyargi skul, to bang'e ne olokore ma onindo kode. Lakini after nimepata information, nimepata around 2 months ago kwamba msichana wangu ameshika mimba. Nilianza kufuatilia hii kesi ili nione kama mtoto anaweza pata haki. Na mimi kwa kweli sisi nilikuwa natafuta haki sababu nipatiwe pesa pana. Nilikuwa natafuta haki kwa watoto wote wasichana sababu yale wanaozidi kupitia kwa sasa ni magumu. Achije ariogo koro sani ogeng'ne gi kairit tergi e doho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Machini ya koromo godonje weche motende kod magoala. Kambi moro mar piny China oyangore ni osingo maromo siling bilion 100 ni loso mbolea e alwora mar Olkaria, Naivasha. Winjruogno oriwo kembe mag Kaishan gi Kengen mayangore ni biro nyuolo mohewo gunia milion 9 mar mbolea higa ka higa. Ma oyangore kinde limbe mar jatend piny William Ruto Olkaria, kama wache ni nengo mar mbolea ma iomo godo mbolea oko kawuok e pinje maoko osedhi malo kendo ohewo siling bilion 80. Ruto yango ni e higa 2023 sirikal ne otiyo kod omenda maromo bilion 80 e omo mbolea oko, ka bilion 60 ema osetigodo higa ni e omo metric ton 443. His Excellency, the Green Fertilizer Plant. The project, Your Excellency, that you've come to launch this morning is part of your transformative agenda. It fits squarely within your transformation agenda for this country. Your Excellency, is also a testament to the fact that green energy can not only power our industries and homes, but can also help us make advancements in the field of agriculture. It is significant because for the first time in the African soil, fertilizer will be produced from ammonia that is coming from green energy. This event is significant because it speaks to the heart of our nation, and that is farming. And I speak so passionately as a farmer myself that we will now have
fertilizer that is not imported. For record, we spend close to 80 billion shillings every year to import fertilizer to Kenya. This plant will now generate fertilizer from our own geothermal resources, using local products, using local raw materials, local energy, local human capital, and 480 metric tons is close to 9.2 million 50 kilogram bags of fertilizer. Kambi mar Safaricom oingo higni 25 mar tich makare ne nyaka ne gidonje Kenya, kendo gitiyo kod thuolono mar sidho chenro mar chiwo mich ne customers mag Safaricom. Chenrono ma ochakore kawuono biro chiwo mich 25 mag Safaricom mabiro yudo mich mag pesa maromo siling $1,000,000 moro ka moro kod siling 250,000 ne siro dongruok ma gigeto timo ne jopiny. Kampen no mar dweche 2 bende dhi chiwo mich ne customers mamoko mag Safaricom. Customers ni kod thuolo mar yudo mich mar siling 25,000 juma ka juma kod mich mamoko moting'o teko mar mbui kata data bundles, omenda mag tudruok, omenda mar ching diek e kind mich mamoko. Being loyal to our business, for being with us for all this time. The largest prize will be $1 million shillings. 25 Kenyans, because we are celebrating 25, will win 1 million each. And then we will also add 250,000 to each winner to spend on a community project of their choice. You just need to subscribe to any Safaricom service, so we'll make sure that the 25 millionaires come from across the country, but everyone will be chosen randomly. The only reason why you'll win is you participate. Nekoromogi waka uyuyo machielo dakika en 40 bang' saa 3 kaneno ka makamu ng'isa ni mosna jatend ariyo molo gi Atandi Meli mano mar budget wan ei sirikal nyaka 2042 wacho ni bende tim mos ne min piny Dr. Aida Betty Odinga mos makende nyisa ni wan kode in spirit kinde ma wamedo lamone mondo Nyasaye omed miye ying'o ge sero. Ng'isa ni ng'ama wuok e sirikal onge kanye kama Raila noweyo Uganda, kanye kama ne oyudi osiep. Koro mane pach makamu kaka owacho achiel kachiel Nyakaramogi. Samo chiel wacho ni Tsunami aneni maber ahinya kendo winji maber. An kod minona ka Madam Judith Nyasaye mamondo miyo med gwedho na Uganda duto mawinjo weche manyien e Ramogi TV, nyithinde kaka Cheryl, Billy, Beyonce, Byron bende gi Banis. Erokamano ahinya. But yene ni maler ma Eli wuod Nango wacho ni mos ne babane kachiel kod mamane wach siasa tek maratari. Aneni Marela antiere Kisumu, antiere Kiambu. Okero kamano. Mildred mama notimo gimarach ne nyithindogo. Pano wacho wach mar Mombasa cha. Maurice Ojuang kawuok game no pastor mar sirikal onego ng'e weche go motegno. Erokamano ahinya. Ano ka bende Alois Obura kawuok Ombei Masara School Potgi Park ne Joramogi kendo bende ayie kaka ging'idho weche kendo kelo weche maler. Erokamano. Aparo ni yote moro nitiere ka mawuoyo kuom Ramogi FM abiro chwalo ne VOJ mondo konye wachno. Aneni yo makare antiere kendo beyo kinyisa ni iluongo ni ng'a. Erokamano. Anbe mosa uru amosou mano iluongo ni Fidel kawuok Muhoroni wacho na goyo nwero kamano Ramogi TV kuom weche matuch e piny mangima kendo makelo ng'eyo ne oganda kuonde duto magintie. Aneno kamedo oro ote maka kod kacha Nyakaramogi Injinia Obura wuod Rongo bende nitiere Mikindani wacho ni Ramogi TV ler ahinya kendo Potgi Park. Kasto Kevin Omondi mano Mariala wacho ni Ramogi TV ler ndi. Sani opposition onge Kenya ka mane kaka en bendo wache yina mondo ka yuyo gi kanyo ka odugo to podwan ge moko ka moting'o weche mag tuke kikidhi mabor. At Papillon Lagoon Reef, the ocean greets you at sunrise. The palm trees dance in the breeze, and every moment
feels like magic. Now imagine 3 nights of this paradise for only 36,900 Kenya shillings per person sharing. And here's the secret. These special rates can only be unlocked through View Travel. Plus, with our Lipa Pole Pole plan, your dream escape is now easier than ever. So don't just dream of the coast, claim it. Papillon Lagoon Reef, exclusively with View Travel, where unforgettable escapes begin. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka gwenge maiye Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Wadonje weche mag tuke. Klab mar Darajani Gogo oloyo Kisumu All Stars gol 1-0 e tuke mag adhula lig mapiny mar National Super League. Tugo mano bagi alap ma Moi Stadium Kisumu. E alap mar Raila Odinga Stadium Homa Bay, klab mar Mofa owuok amodhi gol 1-1 gi tim mar Sway United. Jatugo Laban Otieno noloyo ne Mofa gol margi e dakika mar 45 mane otero tugo e yweyo ka Mofa ni nyime gol 1-0. Mana kodong dakika 9 to tugo rumo, Sway United noyudo gol margi kokalo kuom jatugo Clinton Arifa. E tugo machielo e lig no, klab mar Naivas owuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Kabati FC. We can't afford to have this, twice in a row.
So yeah, I take full responsibility for today's result, and I know it will get better. It's my job to make it better together with the boys. So we will address it, and I know we'll get it right. Tok ng'ado tiko tuke mag CAF Confederations Cup, klab mar Nairobi United biro goyo okang' machielo e tukegi bang' riwruok matayo tuke adhula e pinje mag Afrika golo tuke mag grube ayanga kawuono. Nairobi United FC nitiere e grup mar B ka gibiro rakore kod klepe mag Azam FC mawuok e piny Libamba ma Tanzania, klab mar AS Maniema kaachiel kod klab mar Wydad AC mawuok e piny mar Morocco. Grup A oting'o timbe kaka Osma, Joliba Bamako, OC Safi gi San Pedro, ka e grup mar C, CR Belouizdad, Stellenbosch FC, AS Oto gi Singida Black Stars omako grubno. Zamalek SC, Al Masry, Kaizer Chiefs kaachiel kod Zesco United nitiere grup mar D. Kakamega Homeboys otelo ne Gor Mahia e chung' mar klepe lig maduong' ma pacho ka tok tuke abiriyo nyaka ni season ma higani mar 2025-2026 chakre. Police FC magin joloch lig mokalo kata tuke mokalo lig mar piny Kenya thembo e ligno kendo gibiro bago tugo ne Sofapaka chieng' tich adek. Gino margi en yudo points tok wilo kocha mane gin godo e season mokalo. Jafwambo marwa James Opondo kolonwa wechego mag tugo. Club mar Kakamega Homeboys loro juma mokalo lig maduong' tuke adhula pacho ka e thuolo mokwongo to kuok amodhi gol 1-1 gi club mar Tusker FC e lap Mabuhungu Stadium. Gor Mahia komachielo ne nigi geno mar bede thuolo mokwongo toko dira, kata kamano gimako thuolo mar ariyo point achiel toko boys ma osetugo tugo achiel moheo Kogalo nowuok amodhi gol 1-1 gi club mar Ulinzi Stars tugo mane obagi alap Makasarani. Kocha mar Gor Mahia Charles Akonor kane wuoyo gi jofwambo nolero ni ok nomor gi jakudh firimbi mane otayo tugono. We weren't too scared. After a while in the second half, we were a little bit worried because it has taken them too long, and then gives the opponent the hope that there's a belief that they can win, and sometimes it can be very dangerous before you realize you are losing. But thank God we didn't lose. We played well in the setting minutes of the game. Not totally, we didn't dominate totally, and it was okay. But of course we drew, and I think we'll go back and do a good job to improve in what we did today. Point moja kwangu ni kama ushindi. Ukiangalia opponents ambao walikuwa wanacheza nao, ukiangalia record yao kidogo wamekuwa na ukuta. Wanasema pale beki yao ilikuwa ambayo ilikuwa inatingizika. But to me ni something ambao tunajaribu kujenga pole tuna build from there. So I appreciate the effort kila mtu ameweka kwa wachezaji. It shows that kweli wana hamu ya kutaka kushinda. FC Leopards komachielo no dhi nyime gi dwoko makare tok club mar Mathare United gonde 2-0. Leopards omako thuolo mar adek e chung' mar klepe gi points 12 tok tugo tuke auchiel. Joloch season mokalo Police FC nigi points 5 tok tugo tuke adek, gintiere thuolo mar 17 point achiel nyim APS Bomet omako thuolo mogik. Progress ni kitu ya muhimu sana, na kama tunasema kama mko patient kupata results, then tutakuwa tunasumbua tu bure. Mimi nasema patience pays na hard work pia nalipa. After hiyo tumework sana, tumework kwa mazoezi, tumework kila kitu, and then imelipa na nalipa. 9 points si mchezo. It's a great achievement, nashukuru sana. Sasa hii katika build up, I think tunapiga build up vizuri. Ukiangalia katika second half opponent ame withdraw katika half yake, na Kenya nafikiria ni kwamba
if we can get the forward players fit, I think tutakuwa ready to move, kwa sababu ukiangalia second half tumecreate scoring chances kutoka upande wa kulia, kwa sababu Fidel ameingia akaleta kidogo uhai hapo. I think in terms of movement we need to work on that. King Alap Madandora Stadium Club Mar Nairobi United biro bago tugo ne Bandari FC ekinema jopunde ma Police FC biro bago tugo na Sofapaka Alap ma Police cheng tich adek. James Kinyanjui amevaa uzi wa Mathare United, lakini sasa naomba radhi baada ya kuwafunga, baada ya kuchoma shule na vyeti vyote. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Frida Mbani ameitunza heshima ya Erokamano nyakoro Ramogi kuom kete Ramogi TV chakruok nyaka giko mane makelo giko mar weche manyien mag yimore tinende ni an ka Eloli Diokeo. Erokamano nyakoro Ramogi kuom miyo Ramogi TV mi ng'eyo gik matimore pacho ka gi pinje maoko. Thuolo ni duto poch gi pak ne ya mosiro weche manyien kowuok kuom reporters magwa duto te kamoro amora magintie. In bende mikaw thuolo mari mi keto wangi poch gi pak. Jogo mabende ochung' na kiru mar ariyo kochande kawan kanyo kod director mara Bob Wafula kachiel kod ya duto motene jago picha mara Liz Nduati, jaloko mara obedo Elizabeth Utieno, nyinga en George Bati. Riti Masane.